wadhi mbele gi weche manyien. Bang' kumara duon bura mar ODM okalo kuom jawache lo gai mar ODM Raila Amolo Odinga wuok oko kendo lero ne jatelo no nitiere wuodhe wuon e pinje maoko. Jotelo mawakeni alwora ma Nyanza wuok oko mar kwedo kweth mawacho ni Raila Odinga ngimane ni kamarach. Kotene kod Governor ma Homa Bay mabende en jakom mar ODM Gladys Wanga, jotelo go wacho ni nyayo siasa mag pogo oganda kendo ma onge agenda nyalo kelo pogruok e kind oganda. Sach nyasi motisi ni sigand nyinam mano bagi kaunti ma Siaya. Jotelo go no kwedo jogo mafuong'o weche ni Odinga dende lit ka koro gikwayo jogo maketo piny owacho tesre mondo many yore mamoko mag lombo jopiny opogore kod wuoyo ewi nying Odinga. Sikia wengine wananungunika, wanakutakia mabaya. Anayemtakia baba kufa, yeye alikufa zamani, ni kuzikwa imebaki. Amejaribu njia zote za kuharibu baba jina, mpaka imefika sasa anatamka tamko la kishetani. Wiki makoro kaloni osiko mana gi nying Raila. Sani koro bukre ni Raila tuo mochiegni mana tho. Wasebedo kwa ling kamine kendo jotelo mag ODM niketo kwadwa ni koko bede Kenya ka to kwadi yene ni mondo yani Raila. We are all created in the image of God, and there is nobody you can find not to be sick at one point, working on an assumption, because I'm a researcher, working on an assumption that your assumption and propaganda was somewhere near 1%. Watu wanajiita opposition. First of all, that very called opposition is imploding. Because one man called Gachagua is such a divisive character. He cannot bring people together. Baba is a uniter. Gachagua is a divider. And even Kalonzo, I want to warn him.